yor kaka department mana dekruok department mari wuonu. Department mara wasetemo kineno wasebedo kwadhi across the country kod jatend party Migosi Raila Odinga kwatemo recruit ji gien owuon kendo recruitment mwatimo ni waneno ni wa target okenge kidienje duto mag jopiny kendo waketo pek ahinya kuom kijende mondo giji odonje chama. Nyoche neno kwa launch orange champions mag nyiri mawuok university kendo youth department beneno control launch comrade chapters in all universities mondo kijende gi register. Koro lokruok madwaro maduong' ni ji odonje chama mang'eny kendo ji otek chama ma ji obendo kisedonje chama to wanyisi chik miluwo dwachi kaka jachama kako ni bed jachama gi chik monego luw gi kaka inyal konyi sama in gi chandruok e yor sama mondo kuom chopo lek ni midwaro kichung' idwa timo nang'o. Koro wawuotho kodi kaka mine gin gi mentorship program iwicho ma ikonyi nyaka chiemo richopi. King'iyo sani wan kata gi through those mentorship program jomo osechopo e bunge nikech ochako kotin modonge makoro gika makoro bede jatelo. Koro magi gin dongruok ma kaka wan department mar membership watemo no kwa donje party to watie gi mos manyaka in bende kida bedo jatelo tiyudo ka ing'eyo gimonego tim ka jatelo makare. Koro mago gin achiel kuom lokruok kata ber madodwa mamed jiwo e chama mondo timbe membership department kamano. To jende gi kuwuoyo kodgi to ginyiso ni ang'o ma chapo gi mogik nikech ang'eni wuoyo kodgi seche ma gibiro kata mana e chama party kanyo headquarters ojende gi machando gine giwacho ni ok winjgi ng'eny gi koni ok winjgi magidwaro to ng'eni mana kibede kod piny ni e thuolo dwachi en ang'o. Gibiro koni ni gineno pek e yor mar somo fiyo dhi malo kaka de gikonyre onge giendele somo kotieko somo tich onge kaka do gichako tiyo onge jamoko level machielo en gi talent kaka do dhi mabor ogo thume no chopo kuma bor onge dhi sport kaka dogo mpiche no makonye onge. Koro magi gik ma gisebedo ka chando kijende gi. Koro wan kaka chama watemo ni wapogo gi ni kijana madwaro sport ere kaka dwa konye mogere idara mo oneno ni dhi konye mbele no. Koro magi okenge machando kijende gi. Koro kijende wasebedo kwa loso kodgi kendo wamiyo gi referral kineno kata sani achiel ng'eny kuom kijende ma unchanie demonstration kineno ko wako mang'eny mondo gisud buto wawinjgi mondo wakonygi kendo wasebedo kodgi kwatemo ne tiegruok mondo gikonyre kamano. Jidonje koni king'iyo maber kama endi isebedo e party igni makoro buora igni mosegwaro chakre 78 king'iyo kang mane party okawo mar donje broad based ni en gima ber koso